Wadhi nyime gi weche manyien ka jaod bura Mandhiwa Martin Owino dwani sirikal kokalo migawo mar somo oru chenro mar choro nyime skunde moko ma bende nitiere alworano e rang'iny mar C1 kata National School kaka achiel kuom yore mag ting'o malo rang'iny mar somo e kar chung od burano. Owino wacho ni nitiere skunde moko adek madito e alwora Mandhiwa masani onego koro keti rang'iny mar National School kendo gidhi nyime gi luwo kod migawo mar somo maneno ni skundego chor nyime e rang'iny mowinjore kodgi. Owino koni skund yawuoyi mar Ratang'a, mano ma Mirogi kod skund nyiri ma Magina oserome bedo e rang'iny mar National School kendo onego golgi e rang'iny ma gintiere sani. Jaod burano mane loso e skund sekondar ma Kaguria e ward ma South Kabuoch e kinde mane ochiwo omenda mag basari maromo silings milion 73.3 mar jolo somb jopuonjre, okoni ne oseoro kwayo ne migawo mar somo mondo yie oket skunde adekgo e rang'iny mowinjore. Students man ieka in the constituency kod man oko and 73,335. We have agreed that this time they will produce A's, and I have also informed them the entire 52 senior schools onge achiel mane C1, and we have applied for 3 mondo bet considered for C1. Ratang'a Boys, Migori Boys, is the oldest, and Magina Girls. And I encourage and plea to the ministry to consider that a constituency like this cannot be without a national school. We are using a lot of money to other national schools. This time also, we want people to come to our schools.